Machiegni kendo nyaka Ramogi Gavana mar kaunti ma Kisumu ngire Peter Anyang Nyong'o sani ni thuolo mare mar ariyo e tayo kaunti no. Jopiny ma Kisumu yande omiye thuolo mar tayogi kendo kuom higni 5. Singo mane ochiwo e kinde kampen mokalo koro sane ichako non ka bende gisechako chopo kare e thuolo no makoro heo dweche 6. Jafamo marwa Walter Nyambaga nogoyo mbaka gi Anyang Nyong'o e wi telo mare kendo ma e kaka ne gitwak. Jakora Mgajwang kaka ne wasingo ni ubro bedo wang'u mar menyo kit dongruoge madhiyo nyime counties mago moluoro alwora mar dho wadh nam Lolwe. Wasebedo kwa gombaka kod governors mopogore opogore kane wachako kod county na 44 men Migori county, Olwar Homa Bay county na 43, wedo thuolo mar chikruok nyaka county na 41, odiochieng' ma kawuono wan e county na 42 mabende otelne koda Professor Peter Nyong'o machiegni Ramogi TV. Erokamano Walter kuom chopo mondo gombaka. Amora ahinya gi gombak gi Ramogi TV nikech gitimo tich maber mar kelo milome ne jopiny gik matimre e thurwa ka. Erokamano. Erokamano Gavana, ka koro warango mana weche mag dongruok, wachak gi yore motudore kod ngima dhano, health. Osefwenyore ni nyaka chop seche gendi isebedo kichwalo dongruoge mopogore opogore to jopiny neno ni seche moko pok ochopo kare. Isego kenge mage e ng'iyo ni to otanda oyudore kar thieth ma Jaramogi Odinga hospital to be yath nitiere, dakteche be nitiere. Kar thiedho ji mar Jaramogi Odinga hospital mowasetime tich matek ahinya. Kendo sani kidhi Jaramogi nitie ji mang'eny mowacho ni kata gitero jotuo e osiptande mag private ta afadhali gitere gi Jaramogi nikech irito ji maber, otendi nitie, laktache nitie. Samoro nyalo yudo ng'at moro matiyo kata Jaramogi ka oluong kamoro nodhi oti. Omiyo nyalo bedo delays mag a few days kapok onene. Omiyo wadwani jothuru ong'e ni watemo matek ahinya kendo sani wagero cancer center maduong' Jaramogi, wasetudore gi jo-Russia moko bedo kendo kelo rieko maber mar thiedho ji kuom tuoche mag cancer. Kaka gikelo gimoro kanyo ni proton therapy center. Mwasewinjore kodgi kendo tich biro chakre dwe mar 4. Omiyo ok wanyal wacho ni wasetimo gik moko duto. Kidhi osiptande matindo kaka dispensaries and health centers level 1 and 2 kanyo. Dispensary tindo kwa ng'eny ga ahinya, tindo watedo bedo gi health centers. Tindo samoro nikech joma tiyo to wan go to samoro ka yath pok obiro moa KEMSA tinya nitie period moro ma yath ok ng'eny ahinya kuondego. To en nikech en e piny ngima mar Kenya kako los gino kaka yath biro samoro yudo ni ji okawo yath mang'eny to pod biro omiyo nitie shortage moro matin. Gavana, e gwenge mag Ahero jopur mapuro michele ywak ni gionge kod chiro moro malong'o. Nyocha kapok odeko to winy koro chamo gigegi mawuok e puodho. Bende tend county ma Kisumu oseloso lai moro malong'o mar rakruok kod midhiero ma jopur kale. Kiduoko penjo no, bende chak liek ni to bende chwalo mbolea ma koro miyo chiemo nyalo yudore kowuok e puothe. Osego okang' maket kod maendi. Dhi chalo nade mbele ka? Michele purre mang'eny ahinya Nyando Basin. Ahero kuonde makamago kata na Gemrai kuonde makamago michele purre motegno ahinya. Kendo michele ng'eny. Lakini chiro mar michele mosebedo gimoro matek nikech yande ok wan gi mashin maduong' manyalo rego michele ka jopiny otere tichulo jopiny aching' ka gitero michele. Koro nyocha aseng'iewo mashin moro mar rego michele ng'ona mill, rice mill. Manjwa ng'iewo $1,30,000 mwasekete kama irrigation board nitie mwasewinje gi jo irrigation board kako biro ti. Sani koro wadwa miyo jopur hawi kendo thuolo mar kelo michele kanyo tirego to gin ka gichopo kanyo mag michele go osepim to gikawo pesa gidhigo. Waneno ni wach mar mbolea nitie weche ariyo. Mokwongo nitie mbolea moro ma ng'ato nyalo loso kende compost manyiwa kata konyruok gi mnyaga mar dhok. Iwinjo kata ikawo kise ng'ado cham tiketo tiloso compost. Mago gik manyaka wapuonj ji ko onego par ni kidhi ng'iewo DAP e chiro ni mane mbolea monego itimgo. Samoro kata DAP ne ok nyal timo maber ahinya. Omiyo nyaka koro sani wabed gi mbaka gi jopiny ni kwakete na ni mbel mbolea ma e chiro ming'iewe mobedo imported mbolea kende to wabiro thagore. Nikech samoro kata lowo mo wan go sani mbolea no ok nyal tiyo maber ahinya.
omiyo nyaka bed gi jotelo kendo joma ong'eyo manyalo pimo lowo to wacho ni kaeri mae gima onego itim. Gavana, kapod wan mana e kar chung' od bura ma Nyando, gisebedo ka giywak ni ka koth ochwe mang'eny to oula ywerogi. Bende nitiere okenge moko moseketi mar loko pige giendi mondo okonygi owuon mok ni giywak kinde ka kinde. Gima biro konyo Nyando Basin kuom wach mar ka koth ochwe to lowo ywere dhi e nam kendo puothe kethre en ka Suru Coin Multipurpose Dam oger kaka nosebedo kichane kochakre higa 51 ka wasungu pod nitie nyaka sani. Koro kar nipwe yiero lowo to wabiro konyore gi pi kuom timo irrigation mondo kony puothe. Pi achiel nogono ibiro konyore kode mondo ji omodhe. Nonyiswa ni chiro dhi operate kendo kik wabed gi wasiwasi mora mora mar kiawa. To sani wa regret gimomiyo nokelwa e chiro ka. Gavana, gedo mar chiro ma Ouru omwonyo omenda maromo milion 600. Jopiny ni kod geno ni tok korumo to ginyalo yudo kumoro ma gin bende gipango e mwandu margi. Giywak ni seche moko kaunti pod ni kod achiel ariyo adek moko mitimo. Iwinjo wuona ng'ena aloso krom yongo. Mondo gitim idhi kuro mondo ine gima timre. Alosa ne pok oromo yongo. Joma iwinjo ywak no ji adima sani loko ohala Uhuru Business Market. Dhano tara gi gano. To jomoko moko yudo matin nok ogitimo gima ne dwaro ni tim. Ne wadwa ni wanyiso biuru mondo pile application. Midhi go kuro. Ok yoro ka ni ndonje chiro ni dhi uso gik moko tiya. No, macha chiro mopogre. To ywak moro nitiere kaendi ni nitiere kaka le moko matindo tindo tamo ji nindo e dier boma kaendi machalo kaka chwarni. Be wach makara chal kama osechopo e iti. Ing'eni okura chiele maketho ring. Kata kudni chiele maketho ring. Tende moko matindo tindo moko bedo mopoko yudo license maber. Itimo ni informal hotels. Maka ji odhiye ka ng'ato biro ka jose complain ni nitie chwarni. Koro manyiso jo public health mondo dhi odwaro tendego. Ing'eni dala be kidaki nitie nyithindo moko manyorre. Moko ok dwa ka dala ka chana. Mago be nyaka bedie. Jomoko dwa ka chana go ema ketho gik moko. Kudni chiele maketho ring. Kopo ni mach utimore to gari manyalo chop maber mondo neg mach. Ema miya wacho nitie gik moko ne watim miluongo ni urban renewal. Ing'eni Roma ok nogere e ndalo achiel. Yes. Wasebed na serikal ni 5 years. Yes. Ok nyalo timo everything. Pesa bende ok ng'eny. Koro nyaka watime gi kaluwore gi chenro mar timo gino. Wan gi program mar ni urban renewal. Affordable housing. Mago gik mwatimo. Gavana, ni keto ayanga ni igombo ni mondo chudo kata choko mar osuru e kaunti ma Kisumu obed manyasane. Isego okang' maromo nade to ichoko pesa di? Sani pesa machoko Kisumu ka in terms of locally collected revenue en gimoro between 1 billion and 1.2 billion. Ta nang'eni manyalo choko kata 4 billion. Emomiyo sani waketo gimoro ni revenue board, Kisumu revenue board. Ma wabiro kete joma ong'e gigo. Mabiro konyo choko rent. Kendo wabiro timo maber ahinya mondo valuation mar role marwa obed tamam mondo watigo. Gavana, ka jok ma timo gimiluongo ni pur mar rech obedo kod midhiero kod reche matho e kuonde gi magi timo e dongo rech giendi to ni singo ne gini county biro neno gi wang' moro mamuol kendo ibiro go kod gi mbaka. Bende nitiere chenro moro ma koro seketi mar neno ni kata mana rech mawuok Kisumu kaendi nyal kelo yuto ne county ma Kisumu. Kata nyoro ni nyan gi kambi moro ka ofisa ka madwa kelo chiemo ni joma pidho rech, chiemb rech. Okay. Kendo dwa nyiso gi kaka onego time maber. Manyase oro gi kuom jopur moko mag rech manie dho nam matimo gimo cage fishing, cage farming. Koro no wayudo ni gimomiyo rech notho. Joma nigi cages go noketo cages ma chiegni ahinya gi dho nam kama pi rep iwinjo. Koro ka sama liet manie nam odhi malo tiyudo ni gimoro ni oxygen muya mwamodho kata mwayweyo kata rech bende yweyo mondo obed mangima. Koro oxygen dhi piny omiyo rech notho nikech oxygen makanyo no dhi piny. Koro sa miyo gi rieko ni kudwa timo gino teru gini mabor gi dho nam onyis gi bor kaka ne oter gi e nam mondo gibed mana ka kuonde nam obet maliet ma oxygen odhi piny to ok noneg rech. Mano gima nasema to wan bende watimo gi
gimiluongo ni compensation maro kanyo. E weche mag ECD gedo kaachiel kod chwalo kata mana sir kowuok e apisi mar gavana, bende nitiere omenda moro misebedo kisiro go rowere man koda gombo mondo som, kiteno wachno kod dongruok maro mar ECD? ECD ting'e ni en tij jo county kendo wakawe mapek ahinya. Kendo kanyo ECD kata ne ECD ma private, jok mantie gi private ECDs mago wadhi irgi kendo wanyiso gi rieko mar bedo gi ECD maber. Omiyo ECD to dhi nyime maber ahinya. To mar ariyo kowe ECD wan ga gimoro base bursary, miyo nyithindo madhi e secondary school pesa. Wang'e ni secondary school ok en tijwa, en mar sirikal. To kapo nitie nyithindo moko dhi e secondary school mok nyal, nyaka wabed gi aput moro matin makonyowago. Kisumu ka ni koda apisi miluongo mopuodhi mar Kiwasko, to nitiere oganda moko maseche moko pod kata mana yudo pi midhiero, to bed king'eyo ni pi ema nyalo kelo tuoche moko machalo kaka nyaldiema gene. Bende jo Kisumu ni kod pi maler? Pi ng'e ni migawo mwasekawo motegno ahinya. Kana donjo ka wach mar pi ne lich ahinya, to pok watieke. Ang'e ni nitie kuonde moko ma pi mar freji ni pok ochope. Kuondego watemo time boreholes. To ang'e ni kuonde moko ma kata pi borehole pok ochope. Wang'egi kendo wan gi mpango mar timogi kaka watimogi sani. Sani 75% atamalo 75 joma ni Kisumu County nigi pi. Gavana e gwenge mag Seme, Nyang, Makuji, te gwenge mago ma wuok gwenge mag Nyakach, nitiere ywak ni rao bende ng'ado rowere. To kichikori Akingli kaendi, Bimbe, Geyo Ng'eche, bende oolo ji kod oporo. Ere kama koro jogi dwa chiki wigi, giwacho ni gavana oling'aling'a. Gavana ok oling'aling'a, gavana ok en Nyasaye. Niwinjo? Jogi nochwe gi Nyasaye, by the way. An ok nachwe gi. Ong'er. Rao. Ema noketo gi kuondgo. Ni Nyang' indagi e nam. To dhano odhi e nam. Nyang' kona chami. Iwinjo? Ong'er nokete e bungu. To bunge tinde onge. Dhano beto bunge te. Koro ong'er kona oduma mipidho ni. Ema wabiro chamo. Iwinjo? Magi luongo ni environmental problems. Matimre Kenya kote. Kae kende. Kidhi e nam titang'. Ni ka nitie kuma modak kama Nyasaye ema nokete ka. Bende bedo ka ochieme ka e dalane. To in ichopo ni idwa time gige moko. Obiro radi kia. Gavana ine jateke kind lweny makoro nitiere kind dhano to kod joka le. To ema nyiso dhano. Emomiyo adwaro nyiso puonjo dhano gimonego gitim. Kik ikiny rao. To kik ikiny Nyang'. Kidhi e dho nam tang' mok dalani. Ting'eno ng'ache gi Bimbe obarowa nikech gine ni bungu mane gidakie ne wadwa beto mwaloko puothe wan dhano achiel. Iwinjo? Koro anyiso dhano ni gima watim sani kineno ko ng'eche kata Bimbe thagi tiluongo jo wildlife. Kinde moko nadhi makawo rabolo akete dala ma wagole e puodho to wadhi e puodho kwadwo ong'ere gi pati maduong' kabisa witre gi giko. Isetimo dongruok ma chopo kanye weche mag gedo mag apaya? Nikech ok wan gi pesa mang'eny ahinya mar keto lam. Koro watimo gimoro ni maraming. To ka itimo maranadi, ka koth obiro maduong' to nyaka obed affected. Koro nwachako gimoro ni road maintenance teams, jo apida machon ka. Mwatrain nyithindo moko wamigi kwer, wamigi opawo, wamigi wheelbarrow. To kendo wanyisogi kama ka gitiyo to marami kelo. Kwa train nyithindo gi kapo ni yo okethre ni pi oywayo, to gidhi giloso moko budho mondo yoro kik bed maricho. Kendo wasechako program moro mar timo tamaking. Koro wasechako gi experiment achiel madhi nyime maber ahinya koa namba Kapiyo nyaka Ndere. Ibedo gavana mokwongo morwako welo mowuok e pinje ma oko, chenro maduong' ma kisungu dendo ni Afri Cities, Kisumu kaendi. Bende nitiere dongruok moro minyalo siemo ne oganda ni ma obiro kalure kod limbe manotim ka? Koro nwakawo former agricultural show grounds ma Mamboleo. Molos pap manyien miluongo ni Jomo Kenyatta International Sports Ground. Mar ariyo ne wagero conference center. Bende ipiri e weche mag pending bills kata gowi? Pending bills gimalich ahinya bwana. Thago nyaka nyoro. Tan bende ayudo pending bills mar gavana manokwongo. Amano ok naywago dayo. Awacho okay,
single pending bills kuro wadwa timo turbim wadwa cheke mago mane mwachulo mago maricho makwedo to modong kuro wayudo pesa nadi. Gavana, ote mari mugik ne oganda jo Kisumu. Aloso krom Nyong'o dwanone. Wami adwa ni kuse yudo thuolo bang' ma to buba e Kisumu County une gik mwatimo marach be unyiswa. To mwatimo marach ber be opuo. To munene ni pod udong' onego watim bende uparnwa nyaka watim. Kech iwacho ni parne gi uru kata ng'e gima gitimo. Erokamano ahinya jo-Ramogi. Jakoda Magajwang' ma ok e giko mar menyo kit dongruoge mosebedo ka dhi nyime counties magwa. Nimar ne wasingo ni wabiro elo itu kendo wabedo wang'u e dongruoge mantiere counties ahinya to counties mantiere alwora mar dho wadh nam Nolwe. Med mana kete kaendi nikech ma ok e giko. Erokamano ahinya Walter kuom lipodno.